Ingini unjo musomo samoro gini uwinjo gi e yo mopogore. Japiny ma winji sani ma penjo ni to koro chenro mar sirikal gi sirikal ma olo ma Dr. Luga wuoye ni odhi konya nade. Koro japiny gima japiny onego ng'e mokwongo ma jodala wato nego winja gini kabisa. King'iyo chenro ma wadwa loso e weche thieth gi, ng'eny gi ni korwa kocha. 70% mag shida ma wadwa loso magin weche mag malaria, weche mag osiptande, gin Nyanza to gi Coast to gi Western. 70%. Koro gima japiny onego ng'e ni wakelo pesa mar loko osiptal mondo bed maber moloyo, to mondo ng'e bende ni koro wasiwasi mamoro manyocha nitie ni koro yath onge cha ok bobete. To gima wadwa timo sani bende nitie gik moko ma wadwaro jiwo mondo bed maber. Kaka nitie weche 4 mwaketo. Mokwongo nitie jowa ma onge gi kaka gichul thieth. Waluongo ni Social Health Authority. Nitie jowa mok nyal kabisa. Koro kanyo nitie pesa makete matin ma jomok nyal kabisa wadhi konyogi mondo wachulnegi okumba mar thieth. Mar ariyo nitie joma osiptande kama gintie ok migi thieth maber. Koro nitie gimoro kanyo mwaluongo ni gi kidho kisungu ni health system performance, lakini en ka awache gi dholuo en wadwa ng'iyo ni to osiptal nigi equipment, to osiptal nigi yath, to osiptal nigi laboratory manyalo pimi maber. Koro nitie mang'eny mwadhi timo Kenya ka to ng'eny gi bende dimna bet yo kuondewa ma shida gi ng'eny, nikech wadhi ng'iye e yor malaria, wadhi ng'iye e yor TB, wadhi ng'iye e yor HIV, wadhi ng'iye bende kuonde ma mon samoro chandre nyuol, ma bende gwengewa mang'eny shida ni nigo. Koro kawache mayot to awache ni osiptal wadhi loso maber moloyo kaka gin, to bende wanyalo loso osiptande moko mang'eny gi pesani. Mar adek wadhi ng'iyo bende weche mag kaka wanyalo dhi mbele ka pesani oserumo. Koro nitie gik moko ma bende wadhi timo ma keto Kenya e yo ma kata ka pesani oserumo, kaka kawachako ni koro wachulo ni okumba mar thieth, to kiny inyalo chule nade. Koro nitie gik moko ma bende wabotimo ma samoro gisani ok anyal wacho gi ahinya nikech pod wago mbaka ni to gin gik mage ma wanyalo timo mondo kata kiny kik wabed gi jok ma koro ok ginyal chulo okumba mar thieth, osiptal ok ti, gigi ok timre. Kich mago moko wabodhi discuss gi jo county mondo wang'i ni to ang'o ma gin gineno ni ka watimo to ber moloyo nyalo konyo ji mbele. Koro nitie pesa mwaketo kanyo 703 million US dollars, ma mano en 80 billion, 84 billion. Waketo kanyo 84 billion out of billion 208 ma jo America kelo. Kanyo waketo 84 billion. Billion pra 84 ma wadhi timo gomna gigo mondo wang'i niya ang'o ma wasebet ka wachando e yor thieth ka mwadhi loso mondo thieth obet maber, to ang'o ma wadhi timo mondo kiny kik wabed kama ne wantie. Koro jodalawa gima berie moloyo mamae to gima nyaka wapaki ni sani weche mag thieth dhi pogre matin. Chakre karang'o kine? Chakre dwe mar 4. Chakre dwe mar 4 higa manyien. Sani yudo kuseloso yore tema nikech sani wandikre gi jo Amerika ni wadhi kao dweche 3 ka wang'iyo weche mawacho go. Kaso kwase kao dweche 3 to nitie gima waluongo ni bridge, a bridge, yani kaka wadhi chako ka waaye kaka gik moko timre sani gi kaka wadhi chako. Ka chopo dwe mar 4 to koro wachako weche manyien mag gima wakete lwetwa. To jowa mane